Machiegni kamoro moro ma intiere e chenro mar juma ni kata mangeso ni mano mar mine wacho kuma odiechieng' ma kawuono mano motelo no odiechieng' ma kiny kuma bende ibo bedni idhialo joma wuoro kata wuone Father's Day ma bende idhialo odiechieng' ma kiny. Kawuono wantiere gi wang'wa luonge ni ing'eni nyithi mama iluongo ni mommy's girl. Nyithi baba iluongo ni daddy's girl. In daddy's girl. Daddy's girl. Kinena, tineno baba. Yes. In gi baba un gimoro achiel. We wachaka ne mondo ikuonga ne iulri ni in ng'awa, inya kanye, inyar ng'a. An nyinga Ruth Akoth Onyango. Anyanya Kadianga, Wahanda. Wuonwa en Henry Onyango Ngaya, to minwa en Judith Akinyi Alo. Yes. To ini wacho ni in nyathi baba, tudok mari gi babau chalo nade? Anyalo wacho ni babwa e ng'at ma kind jonyuol ga ariyo te. Anyalo wacho ni babwa e ng'at ma ang'iyo godo. Inyang'ia koni? Babwa e ng'at ma ang'iyo godo ahinya nikech mamwa ger, mamwa simba. To babwa oken simba kaminwa. Koro ka dongo to wach ni nan a very cheeky child. Nyathi ma na chendo mathis lakini no kachenda inya. To koro nikech babwa ne jakora katimo makosa tang'eni mamwa dhi dhao na mamwa ang' ne chwada to lakini baba nyalo kona ni kama keti piny to wuoyo kodi to kona ni kama ok timga kama lakini do ng'eya minewa to pod ahero mamwa to kaka kede manorodha dando duto gote. Emomiyo an kaka antie kawuono to anyalo wacho ni nikech mamwa ni ger to naneno ni babwa ok ger ahinya koro I think mano miyo wabedo close kaka wantie idi korka baba ahinya. Un nyithindo adi? Wan nyithindo adek. Ane kayo. Ine kayo. Yes. To en nyithindo adek gi king'iyo tudok margi gi wuonu in mamari nitiere machiegni ahinya koso jomoko gibe? Ane mara nitie machiegni to gi chogo. To nyathi madiere mano to chuny minwa. Mano chuny min. Mano chuny koro in to gi last born choku uno dhi korka baba. Yes. Ang'o ma baba timo ahinya? Ing'eni mano mipimo en ni kinde mano tindo. Sani kata michopo kuma intiere sani. Yes. Tudok no pod osebedo kamano nikech ang'eni sani to mama wuok chwadi. Tudok no pod en kamano lakini kaka amedo dongo be kaka mama korok chwada kaka kisebedo ng'at maduong' ting'eyo ni gik manatimo katindo cha kata kane mama rodha notemo mana keta mondo abed e laini maber. Koro anyalo wacho ni as much as an gi babwa pod wan close kata ambe gi mamwa pod sani wachako bedo close. To gimami anyalo wacho ni babwa gi an pod wan close nikech en relationship mo kanyal pull away from nikech en ka atin ena mang'iyo kode ena mang'eni oko dhi dhao na kaka mama dhi dhao na cha ing'eyo ang' no wuoyo kodi mos kamano kata ka ang' ose dhao ni tango koni ni kamayo kikitim kama this is the right way to go. Mbekni mage mugoyo gi wuono ntiere moko mipimo ne an go siepa moro ma wuoyi oweya mage mbekni mipimo ne koso? Poka goyo mbaka machal kamano gi babwa lakini mbekni ma goyo most of the time en ko odwa kona ni things about life, careers monego oneno ka ber koda gik machal kamago, sometimes politics here and there. Ugo gi baba siasa? Yes. Ochung komane? Baba to Wegi kanya okatie kito. Yes. Mage mbaka maogo gi baba most of the time. Yes. Nitiere kuonde moko ma bende iwacho ni wuone wa nitiere kaka losonwa yo e gik ma watime ngimawa. Yes. Thumbe ma wahero, kuonde ma wadhie, gik ma watimo, jok ma watudore godo. Inyalo mana nyiswa ni to ere kaka wuono se shepi e gik ma kamago? Anyalo wacho ni babwa en janyuol ma ohero kodi ni itim gima chunyi dwaro. Kata mana tieko high school negidwa ni adhie KMTC to anawacho ni to baba no wacho ni ka chunyi onge kanyo to ok wabichuni. Kata manya minotieko high school osebedo kopenje ni idwa ni tim ang'o. Yadwa ni dhi tim gima in midwaro. Kiki dhi tim gimoro nikech an makoni. Koro gino ose miyo atimoga gimoro mang'eni chunya dwaro to ang'eni en the right thing. Nikech as much as okona ni tim gimi dwaro to okona ni mae gima ni kata kitimo gima ber
kata kitimo gimidwaro no onego bed the right thing kikitima tima gimoro for the sake yes mano guidance mabende osemi yes. Iwacho ni mokwongo ihero thumbe mage kapok wadhi ahinya. An Costa Ojwang. Costa Ojwang. Anaero Costa Ojwang. Wacho ni thumbe dholuo mage thumbe maero winjo ahinya. Yes. To mago bende mababu ohero. Mago thumbe mababu owinjo be owinjo rumba matin lakini an akaw korka dholuo ahinya moloyo side marumba. Moloyo side marumba. Yes. To mama tudok ni tema manikanye. Mama nitie, she's always there. Mama winjo wende Nyasaye, ohero wende Nyasaye ahinya. To embe osebedo the pillar of the house. Ena mose makolweto ka oterowa okonwani otok nyal chung maonge Nyasaye. So as much as everything mwatimo nyakipar ni Nyasaye amanitie. Every time kata before ginindi mama gi baba nyakalem. Kata before wadhi dala, kata before adhi anywhere, kata before na bikae lemo ochuno. Mano gi mama mano ochuno no matter what. Wadogane baba. Nitiere ogwedhi ni baba ni pod nitiere godo nyaka sani kendo setangi mani mintiere kuma ichope kawuono ni. Yes. Inya wacho ni bedo gi baba in ma intiere gi baba ni gi awachni kata osiep ni kata joma moko ma onge wuonege kata ma wuonegi poko tayo nyaka sani pogrok ni kanye. Pogrok nitie nikech iwacho ga anyalo wacho ni social media tinde ji wacho daddy issues. Anyalo wacho ni aonge daddy issues ma seche moko ka ngato wacho ni an babu pok notimo na gima chal kamae. On my side and different. And birthdays ga aretin na babu ose make sure ni a celebrate nyaka atieko high school. Kata ndalo ma watch ni during school holidays ka jioloro babu anetero wa museum gik machal kamago to magi angeni ok gik maji mang'eny nyalo relate godo. Koro anyalo wacho ni despite ni babu en ngat ma en ga busy onyalo bedo o make time nikech en ga off day ne en ga Monday to Monday do ngeni en time ma wantie school. Koro Monday ni ndalo ma koro waloro no make sure ni nyakotero wa out kamoro o make sure kata kokotero wa out gotie no angu kelo no chips gi gweno ma o Sanford. Koro mano traditions ma ne wangiyo godo growing up. Koro anyalo wacho ni mano joma onge jonyuol ma dichuo kata baba ka ananyalo pimonegi magi nitie moko ma ok nyal relate godo to mano gimoka ka for granted at all. Yes. Iwacho ni wuonu ne odich lakini podo loso thuolo mar bedo. Nitiere jomoko mapimo ni wuonegi kane biro limo gi e school en gazete mokete buombe kata moko fwayo lwetgi. Inyanyiso ni kane wuonu limo e school ne chalo nade? Mano pogore gi babwa. Babwa watch ni kata time mane koro okonyal biro him personally no oro ga nerwa to oro ne okone ni kikidhi kamae mabende father figure machielo. Yes. Nerwa ne biro kotedo chiemo mokelo na kata ka babwa biro kata ka onge gi time mar tedo no to nong'iyo gimoro to obiro godo okobi gi gazette gi pimodo eno tingo chiemo. Iwacho ni 1 in a million. Yes. Baba kako sebedo osetangi mani kuma intiere ma ichopo sani. Yes. Inya wacho ni okelo ni lokruok mane, okelo ni ber mane ngimani? Anyalo wacho ni babwa okelo na lokruok maduong'. An akiani nindo ket chalo nade, akiani being sent home for school fees chalo nade, akiani koso book chalo nade, babwa ose miyagi mora mora. Onge chieng' manyalo wacho ni akwayo babwa pesa to babwa okona ni aonge godo. Kata ka onge godo to okobi miya the full amount lakini obo miya pesa mathin. Okona ni sani ta onge godo machal kamae to lakini makrigi ma. Aparol sometime last year but one na tuo na an hospital. Babwa noko di teach. No bet koda. No bet koda ka an gi mama o bet koda ma o make sure ni adokot benapa nika wase dokot obo di teach no ko di teach no bet koda the whole day. Yes. Yeah, mano ni kare kabisa. Apari ntiere kaka akiana ongao ahinya. Okel ni ngamiro mogoda wachini kata boyfriend kama ingeni sano koro ntiere level midwaro mondo boyfriend odonje.
okel choch ni moro okone wacho ni baba and above baba and above ose set standards moko nego benia dok piny makata embe ko owinjo ni adhi ir ng'at ma ok nyal provide na gige madwaro onyalo wacho ni mano ok kare nikech osebedo ko provide na koro ere tiende adhi kuom ir ng'at ma ok nyal provide na dongi neno ka koro mano adhi koso ne baba to ok ber ok di wach ni hero wacho era kikwach kamano era kikwach mano to tamore mano ta dagi to ntie jomoko manya wacho ni en unfair ni ipimo boyfriend to be to gi baba ni ok apim lakini idwe ni mondo iket gi ratil achiel ok ni adwa na ket gi ratil achiel lakini onge chieng ma boyfriend nyalo bedo important moloyo baba dong ing'eyo to koro kaka baba oseset kamano to ber ka dhi mbele gi kaka oseset baba oseset nani onge gima onego bedni alak e ngimana ka alak we atit matek mondo ayude ki an dongi neno mane gima baba oseset to baba oseset nani onego atim gima miya mor kikatim gimoro nikech ng'ato kona ni atim ng'ato kona ni maya monego gitim weri gimari mitimono baba oseset na kamano ok owinjo bedni ng'ato nyisi ni tim ma mondo koro imora an mokwongo chako kodi yes. To sama koro wadhialo joma wuoro odiochieng' makiny in kaka in daddy's girl itimo ang'o ikang'o an kaka daddy's girl baba noero rwako sa ndala mane pod atin ahinya to noweyo rwako nikech mare no nokethore koro aneno ni onego ang'iew ne sa manyien to atere Dina mondo a celebrate maru ji ariyo yes. Mara gi en koro ing'eni sani nikech koro isewuoyo koro ok en surprise kose en gima nong'eyo an ok ong'eyo brand ema pok inyise lakini ong'eyo ni sa biro pok akone brand pok akone ni adhi tere kanye lakini koro oseneno oseng'eyo lakini okia ni kanye pod dhi beda surprise. Describe ane babani kipimo ne ng'ato wi babani nyawacho ni iluonge gi nyingi wacho ni nyinge Henry yes. Henry en ng'ama chal nade? Henry en ng'at ma muol ahinya muol excess Henry en ng'at ma muol Henry en ng'at ma ok ohero dhao Henry en ng'at ma hardworking Henry en ng'at ma oluoro ji kendo ohero miyo ji respect of whether itin whether iduong Henry en ng'at mohero nyithinde Henry en ng'at ma oketo family ne forward always Henry en ng'at mohero Nyasaye Henry ne ng'at ma ohero min gi nosenindo lakini Henry nohero min gi ahinya yes erokamano kapok awe mondo koro wagi wuoyo e kamera ni mondo imi baba ni Father's Day message wasomana mapiyo piyo moko kuom ote mag Father's Day maseyudo kendie Brian Adede kawuok Luthe Dongo wacho ni oro ne baba ni Erika Dogo happy Father's Day ka intiere Homeland Wisdom wacho ni twak mar mine nyalo is lit erokamano ahinya Sophie Michelle ka intiere Nango Center idhalo baba ni ka intiere Kawambo Kachacha Ruoth Nyasaye mondo omedne ndalo Evelyn Marge Masumbi idhalo baba ni David Otieno ka intiere piny mar Kabuoch Kawere mano Wikonje School Odero Junior erokamano ahinya kuom ote mari machielen mari Deri kawuok Nairobi oro happy Father's Day ne Benson Opala former principal Makasembo Polo Duor George Kitoto kod the late David Kitoto Pochgi Park ne baba na Alex Opio ka intiere Nyatoto Suba mano Alfonso Opio Joyce kantiere ka Julie wacho ni dhialo baba ni nikech osechung kodi kinde duto baba ni en baba maber happy Father's Day dad wacho ni happy Father's Day to beloved husband Nikano Ogola Juma mano wuone nyithindi matiyo matek ahinya mano Sharon Ogola kawuok Siage Ramogi bende adhialo babana lakini okinyisa nyingi bendo kiwacho nyinga babani koro Ruth kawatie kadwa ni mondo ing'i kamera ni mondo ichwal ote ni mar Father's Day ni wuono akia kata na chak gi kanye lakini angeni okawach ga weche gi all the time lakini aheri ahinya kendo gik misetimonwa waduto kaka family ni means a lot kata ka okwakoni